Yiena mondo agoni erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV kaka mano makelo ni weche manyien e kinde ka kinde, nimar kapok iwinje Ramogi TV to pok otimore. Waiko ni mar kelo ni weche manyien mag migago gi e thuolo ni, to kapok wakelo ni weche adimba wawinjane mago mawamiyo pek. Familia mar General Ogola owacho ni ne en dwaro mar mosenindo mondo ike bwo seche 72 tok tho mare. Jotelo ma pacho ka medo chwalo ote mag lito gi kuyo kaluwore gi tho ma General Francis Ogola kod jolweny mamoko 9. Tumeongea na yeye saa 8:11 kuniuliza tu kama nimekula lunch. Nikamwambia hapana, bado niko kazini. Familia mag jolweny manyo wito ngimagi e masira mande kalapapla yuago wedegi e sama giiko chenro mag ik. Nyako Ramogi in gi thuolo mar oronwa ote machok e laini mar ote machok ma en 3:600. Machiegni nyinga Milton Ocheng. Mosenindo General Francis Ogola owito ngimane ka Nerik ene tich. Mosenindo Ogola Nerik rango chenro ma jolweny dhi godo nyime maduoko chenro mag somo e wang'e e gwenge mag West Pokot bang' ka jatend piny Kenya William Ruto enche ogolo chik mondo mi jolweny oger sikunde ma jomaundu noketho e alworano. Eric Ounda miyowa ler mathoth e wi tich mogik mar General Ogola otimo kapok orado gi thone. Monj mag njore mane omiyo olor skunde e gwenge ma Baringo, West Pokot kod Elgeyo Marakwet ne omiyo jatend Kenya William Ruto okaw okang' mar golo chik ne jolweny mondo okaw ting' mar neno ni sikunde ma jomaundu oketho oger kendo arita margi ojiw. Ma e chik makoro chalo kaka ting' ma General Francis Ogola ne obedo mogik motelo ne e tho mare. In the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale. Chieng' wuok tich tarik 8 higani, jatend piny William Ruto ne omedo jiwo chung' mare mar neno ni monj mag maundu otieki chutho. Mana jumbe 2 mokalo ma ok tin ne skunde 20 ne olor apoya kaluwore gi monj mar maundu e kaunti ma Baringo, kama moko 5 bende nyocha ne olor e kaunti ma West Pokot nikech luoro mag monj kendo jonyuol ne ogolo nyithindgi e skul. Monj manyocha otim mogik en mar primar ma Ng'ara Tuko manyocha owang' ma olokore okethi chutho. Motelo chieng' tich adek, General Francis Ogola nyotimo limbe mar menyo gwengego, to ahinya gwenge ma Chesegon kamanya olime jolweny manikono kendo neno ni chik mar jatend piny oketi e tim. Report yango ni ndek kalapapla mane oriko oting'o Ogola kod ji mamoko 8 Nerik owuok e skul primar moro mane gwengego. The Chief of Defence Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Chesitet Primary School, Cheptulel High School, Chepoton Primary School. Ma en tich mogik ma General Francis Ogola otiyo kapok owito ngimane, mana kodong' ndalo madirom 10 to onyono higa 1 mar bedo e apisi. Eric Ounda, Ramogi TV.
Mana kamano ripot mar Eric Ounda. Kawadhi nyime en ni General Francis Omondi Ogola en udalego Usonga e kaunti ma Siaya. Sigande lero kaka nochako sombe mochwe odonje lweny. Higa mokalo jatend piny Kenya William Ruto yande nowale lemo matelo ne jolweny ma pacho ka. Wawinjane sigande no. General Francis Ogola en wuod kar chung'od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. E sigande kaka jalweny. Tarik 28 dwe mar Ang'wen higa ma 2023, jatend piny Kenya William Ruto ne ochwale lemo Lieutenant General Francis Omondi Ogola e lemo mar bedo jatend jolweny ma pacho ka. Dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve. Ogola ne ochamo muma ne lemo no tarik 29 dwe mar Ang'wen e higa no ma 2023. Motelo ne lemo no, Ogola ne en jalup jatend jolweny. General Francis Omondi Ogola ne odonje lweny higa ma 1984. Ne orwake kidieny ma jolweny mag kor lwasi Kenya Air Force higa ma 1985. E tiegruok mare mar somo, Ogola ne ochuone kondo mar somo e kar tiegruok weche mag lweny boma ma Paris e piny France, to kod kar tiegruok mar jolweny e Kenya National Defence College. Bende ne oyudo somo e rang'iny mar diploma e chenro mag lweny gi tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Egerton, osimbo mar digri e weche mag siasa kod masters e weche mag tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Nairobi. Ne oidho ngas mochopo rang'iny mar general kendo ne omiye ting' kaka komanda mar jolweny e Kenya Air Force e tarik 15 dwe mar 7 higa ma 2018, lemo manobede kuom higni 3. E tije bende yande osebedo e lemo mamoko kaka jalup komanda mar Kenya Air Force, Base Commander Laikipia Air Base e kind lemo mamoko. Familia mar General Ogola osechako timo ikruok ne ik mare magiwacho ni biro bedo Jumapil kaluwore kod dwache mar mondo miyo ike e bwo seche 72. Watudore gi ripota marwa Joja Molo komiwa ler mathoth e ikruok madhi nyime gi thuolo ni. Joja Molo, kinyalo winja, inyalo nyiswa ni to lwasi chal nade to gin kit ikruok mage madhi nyime gi thuolo ni. Mana kamano ng'ikruok obedo matin kamano, kata kamano watemo mondo watudre gi Joja Molo mondo mi onyiswa ne ni to ikruok chal nade, nikech ne en dwaro kata wil mar General Ogola ni kapo ni Nyasaye okawo chunye to mondo ike bwo seche 72. Joja Molo, kakori inyalo winja, inyalo ketowa e ler ni to gin ikruok mage madhi nyime gi thuolo ni. Erokamano ahinya Milton, awinji maler. Kendo mana kaka isewacho, en adieri ni General Francis Ogola ibiro iko chieng' Jumapil mar jumani, mano chieng' tarik 21 mar dweni. To mae biro bedo ka timore koluwore gi nyingo mane oketo. Kane wawuoyo kod nyamin gi Peres Onyango, noleronwa ni Ogola nowachonegi ni en ka otho to kik ringre mare kal seche 27 Milton. Koro nyaka sani chenro dhi nyime. Ne wantiere dala ma Masumbi kama ema dala gi General Francis Ogola, kama ne wayudo jonyuolne kaachiel gi nyamin gi Perez no, to giwacho ni chenro gin gibiro dhi godo nyime, ni mar General Ogola nowacho ni en kotho to kik ringre ne budhi. Koro chenro mag ikne osemana chakore, to kata kamano kama ne wadhiye ne en dala gi kuma onyuole ma en Masumbi. To e dala ne mang'iya ne ok wayudo thuolo mar donjo, ni mar arita oket kacha mapek mokalo Milton. En arita ma jopiny ok yot mondo mi odonj kacha, nikech kata mana kwan mar jorit omed kacha endo. Omed kanyo jorit kopogore kata gi odhiambo manyoro manyawadhi kanyo, kata obedo ni nyoro be nyok tamwa donjo, to king'iyo kwan jorit manyoro to kod makawuono, iyudo ka makawuono medre. Koro kane wawuoyo kodgi to chenro ma gin godo en mana ni kaka ne General Ogola nosewacho, gin gibiro neno ni gichopo singo manodwaro mondo mi ike to kapok okalo seche 72 Milton. Ok, Joja, nitiere wach moro mane wachore motelo ni odiochieng' makiny chieng' Jumamos ne owinjore nyasi moro bedie dala gi General Ogola mar dhialo wuon mare. Ok ang'e ni isefuaro wach ni Amolo.
Pero komana ya Milton en adieri ni nitiere nyasi manonego gibedgo giko dira ma wachomoni ka nyasi ne gin nyasi ariyo. Nitiere nyasi mar hingo odiochieng' nyuol wuon mare mano Joel Akech ma ne dhi rwako hike mar 100. Koro en mano nyasi manonego bed ni timore e kanisa ma bende ogero mana dalagi Masubi kanyo, kanisa kamiluongo ni Nduru. Koro Nduru kanisa ma General Ogola nogero ni nonego bed ni riwo nyasi mar yawo kanisa manyien no kaachiel gi nyasi mar hingo odiochieng' nyuol mar wuon mare. Koro mago gik ma ne gigeno ni ne dhi timore mak mana ni kane wawuoyo gi nyamin gi Peres to ne giwacho ni en hawi marach ni kar mondo ne koro girwak kanisa mondo gilamne kanisa mondo mi gichak tiyo godo ayanga bang' ka General Ogola nogero negi, to koro en hawi marach ni kendo koro ringre General Ogola ma koro ibilamne kanyo. Koro mago nyasi manonego bedie, kendo giwacho ni gin koro girwako welo nikech ne gigeno welo e weekend ni mondo ne gitim nyasi go, mak mana ni koro welo dhi biro kendo yore machielo ka koro gibiro mana e hik mar General Ogola. To kane wawuoyo gi wuon mare mano Joel Akech, to owacho ni nyasi mane mar rwake no ero koro ok ochuno ni nyaka ne timre sani nikech chenro mar Nyasaye koro kendo okelo lokruok e chenro mag nyasi madibetie. Koro kane wawuoyo kodgi kaka familia to chalo kagima giwacho ni koro nyasi mar hingo odiochieng' nyuol jaduong' inyalo chor nyime kendo onyalo bedo mana minyalo tim bang'e Milton. Erokamano ahinya George Amolo kuom ripot ma kamano. Inyalo medo go tach kanyono mondo wang'i chak imiwa mathoth motimore e alworano, ng'iya kaachiel gi Masubi mondo wang'i ane ni to chenro mar kopo mare dhi chalo nade. Kuyo omako anyuola moro e gweng' ma Kirimunge e kaunti ma Kirinyaga bang' wito wuodgi e masira mar ndege mar jolweny e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Anyuola mar Sergeant maduong' John Kinyua Muridhi ne obwok bang' yudo ote wi tho mare. Anyuolano ne owacho ni ne gigeno ni Muridhi ne nyalo tony e masira ma kamano. Kata kamano, lendo ma jatend piny Kenya William Ruto notieko luoro margi, ma bende bang'e noero noyango ni Muridhi nowito ngimane. Josephat Muridhi, ma en wuon mosenindo Sergeant John Kinyua, wacho ni tho mar wuode en lal maduong' kaluwore ni wuodeno ema ne en siro margi anyuolano. Owadgi mosenindo Sergeant Kinyua lero ni ne gin kanyakla chieng' wuok tich ma jumani e chenro mage. Wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata Nkamuku aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai, ameanguka na ndege, lakini yeye ako kwa hospitali. Nikiwa nikifumilia kidogo hapo ndio rais wetu alitangaza wale wameshakuwa na hiyo wameshakuwa pamoja, na alimtangaza kama hata yeye alimwaga dunia. John Kinyua Muridhi alitangaza ni kwa kusikia hivyo kiongo yangu ikaruka kidogo, nikaona mambo yangu yote kushapotea sasa. Ile habari tulikuwa tunapata kidogo juu nilikuwa tunafuata na wafanyikazi wenye wanafanya na yeye, ni kwamba alikuwa on board lakini hakuna any further details, so mpaka tungegojea official information. He was like a dad. I am the way I am kwa sababu ya yeye ndiye amenisomesha wakiwa na Grace. Kawadhi e kaunti ma Nakuru, eni anyuola moro e kaunti ma Nakuru bende ywago tho mar Captain Hilary Litali, mane en achiel kuom jolweny manyowito ngimagi e masira mar kalapapla mar jolweny e gwenge ma Sindar e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Litali en achiel kuom apisas manotenore gi jatend jolweny mosenindo General Francis Ogola chieng' tich ang'wen. Litali noriwore kod bad migawo mar lweny e higa mar 2013. Ujumbe uliweza kuletwa kupitia kwa maafisa wa KDF
kutoka 3Care wakisema ya kwamba ndio wako karibu na sisi, na wametumwa kutoka headquarters ya kwamba walete ujumbe kabla hauja weko kwa TV ama hauja kuwa announced na president. He has been the breadwinner. He has been what we need in our life. Neno ambalo aliniacha nalo akaniambia, mama, narudi Nairobi, nimerudishwa kwa ofisi ya CDF. Na nataka, tulikuwa tumeanza mjengo wa nyumba. Nataka huu mjengo Mei nianze kufanya roofing. Alafu July ushift kutoka Nakuru tukitale uanze kutengeneza boma. Alafu mimi niko na course moja ambayo nimetumwa nje the month of September. Nikishaenda 3 months nikirudi, hiyo nyumba nataka nilete wife wangu pamoja na mtoto na pamoja na marafiki zangu, tuchome mbuzi hapa nje tukule. Ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi ojiwo lakteche mondo tim twak kod piny owacho matieko ng'anyo margi moselandore nyaka jumbe 5 sani. Mudavadi lero ni ywaruok e kind laktache kod sirikal osechungo chenro mag thieth e ute mag thieth kendo miyo jopiny sandruok. Kata kamano nonyiso geno mare ni twak mosebedo kadhi nyime e kind laktache kod sirikal mamalo dhi nyago lemo machiegni ni. Mudavadi nomedo wacho ni jopiny dwaro thieth kinde ka kinde, ka bende en mise mano motegno magisekete bwo chenro machwalo dongruok ne jopiny mayutogi ni piny mong'ere kaka Bottoms Up Economic Transformation Agenda. Mudavadi nowacho magi e kinde nyasi ma 23 mar jochiw thieth e kaunti ma Mombasa. Kenya has made great progress in improving child health indicators. The under-5 mortality has reduced from a high of 115 per 1,000 children live births in 2003 to 41 deaths per 1,000 live births in 2022. However, newborn mortality has stagnated at 21 deaths per 1,000 live births and account for 51% of the deaths among children under 5 years. One month old, the ones who are only 1 month, newborns, are contributing to the 51% of the deaths for under 5 children. Caused by the shutdown of our entire public health system, by medical practitioners or professionals demanding better pay and employment of medical interns. And indeed, I came here also to say that as much as we may have an industrial issue, our partnership with the professionals in the health sector can never be downplayed and should never be underrated. So it is for me to show that in spite of what is going on, we shall have logical dialogue and ultimately be able to resolve the issues. Nyakwaramogi yena monda ka oyweyo mokwongo mak mana na singo ni pod wan gi mathoth kik idhi mabor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. The wazee in kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled. But
unmarried, Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Nakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a gore no opposition. One was a gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Meher. Mama Meher. Ang'o momiyo? Ang'o momiyo timo kama? Nyalo bedo ni ninendo jang'wen gi kamoro. Asenene. Gin gidak e ot moro toke kucha. Mama. Sani anasechungo nyime ka. Nyalo timo gimoro amora midwa. Adwaro mana pi modho. Be kwanga tangata rusa ka. Winjane, link to kende dhi beri kona kata. E sama piny Kenya ochako anga ndalo adek mag ywago jolweny ma KDF 10 manyowito ngimagi e masira mande kalapapla, jotelo mopogore opogore pachoka pod medo oro ote magi mag lito gi kuyo ne familia ma jatend jolweny e pachoka mosenindo General Francis Ogola kaachiel gi jolweny mamoko manyowito ngimagi e masirano. Ndegeno mar jolweny olwar e gweng' Masindar mayudore Elgeyo Marakwet kar saa 8:20. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. Olanda yanga tho mar jatend jolweny General Francis Ogola gi jolweny mamoko 9 manothe masira mar ndek kalapapla odiochieng' manyoro. Jatend piny William Ruto wacho ni piny Kenya e kinde thuolo mar ndalo adek mabiro chakre odiochieng' makawuono biro ywago jolweny mosenindo. The nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April 2024. During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defence Forces flag, the East African Community flag, and flags of all formations of the military shall fly at half-mast in the Republic of Kenya and in Kenya missions abroad. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua oywago jatend jolweny Francis Ogola kowacho ni ne ogoyo kode mbaka nyocha e romo mar osigo mar osara mar jotije piny owacho manotimore e kar romo mar Bomas. Gachagua opuoyo General Ogola kaka jal mane mor kendo ne en gi kido maber. Ne otiyo ne piny Kenya e rang'iny mamalo kaka jatend jolweny, tich manotimo gi chunye duto. Omedo ni piny Kenya owito thuon manochiwore ne piny Kenya gi nyalone duto e chwalo arita e pacho kae. Okony Nyasaye mondo ochuny familiane kaachiel kod familia mamoko manowito jogegi e masira mar kalapapla. Jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga gi min ode Mama Ida Odinga oro lit gi kuyo ne piny Kenya kwacho ni giyudo buok maduong' kaluwore gi tho mapoya mar jatend jolweny e pacho kae. Raila wacho ni giriwore gi piny Kenya mar ywago General Francis Ogola, jalweny mane piny Kenya ogeno kendo notiyo ne piny Kenya gi tekrene duto. Ocholo mos ne familia ne kaachiel kod jolweny duto e pacho kae kanyakla kod piny Kenya mangima. Bende omedo chwalo ote mag lit gi kuyo ne familia mag jolweny mamoko manothe masira mar kalapapla kolamo mondo Nyasaye omed hoyogi kendo chuny jolweny manolalo ngimagi onind gi kwe. Jatend migawo mar jolweny Aden Duale
oywago Jenerol Ogolla kaka jal mosebedo katiyo e lweny kuom thuolo mar higni mohewo 40. Omedo ni kaka jatend migawo mar jolweny e pacho kae osebedo kotiyo kode machiegni. Oywage kaka wadgi mokwongo, osiepne kendo kaka jatich wadgi e migawo mar jolweny. Duale omedo ni rapar mare biro siko e historia mar piny Kenya. Omedo bende lemo ne familia mag jolweny mamoko manolalo ngimagi e masira mar kalapapla. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi oriwore gi jokenya mamoko e ywago Jenerol Francis Ogolla. Oywage kaka jal manochiwore mar tiyo ne jolweny e pacho kae. E kinde mag lit kod kuyo, Mudavadi bende oro kuyo mare ne familia mag jolweny mamoko manolalo ngimagi. Bende oro kuyo ne jatend piny ma en jatend jolweny kendo komanda maduong' mar jolweny e pacho kae. Min od jatend piny Rachel Ruto okwayo mondo alam makende odhine min od Jenerol Ogolla mongere kaka Aileen Ogolla kanyakla kod familia ne duto e kinde makamage. Bende okwayo oganda mapacho ka mondo tim rapar ne familia mamoko mag jolweny manowito ngimagi e masira mar kalapapla. Kochogo muma kare Zaburi mar 34 kare mar 18 mondo Jehova obed machiegni gi joma chunygi onyosore kendo ores joma chunygi ool. Gavana ma Siaya James Orengo bende wacho ni sirikand kaunti ma Siaya oriwore gi piny Kenya e ywago mosenindo Jenerol Francis Ogolla. Oywago Jenerol Ogolla manonyuole kaunti ma Siaya kaka thuon kaluwore gi mise e tijene. Omedo ni tho omayo gi ng'at maratego maneteo piny Kenya gi Uganda duto. Gavana e kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o oywago siepne Jenerol Francis Ogolla komedo ni nowinjo gi rom kode odiochieng' makawuono e apise e kaunti ma Kisumu. Komachielo e lo migawo mar somo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ochwalo ote mag lit gi kuyo ne familia mar Jenerol Ogolla gi jolweny mamoko 9 manolalo ngimagi e masira mar kalapapla. Omedo ni Jenerol Ogolla gi Lange ne otho bang' timo apedha e Skunda Beach. Komedo kwayo oganda modak nyandwat mar Hoho mar Okak mondo bed gi kwe kaka ranyisi mar chiwo luor ne jolweny mosenindo. Jolweny wetene kaka Kanone Eric Okeyo bende ywago tho mar Jenerol Ogolla komedo ni en gima lit ka Jenerol Francis Ogolla tho e masira mar ndek kalapapla. Kata bed ni kinde thuolo mar higni 40 en lai mosebedo koyude tiegruok. Omedo ni tho mare kik bed kayiem nono kaluwore ni notho kokedo ne arita kwe. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi oywago mosenindo Jenerol Francis Ogolla kaka osiepne mangita manowinjo gibed godo gi romo kode machiegni e kaunti ma Siaya. Tho mare ni mubira poya ni en tho ma kawuon kaka Atandi sana on behalf of jo Alego Usonga manche kumodakie watimo mos ahinya ni familia mare wuon gi Joel Okech nitie kendo nyocha orwako higa 100 kiny. Familia majo kakan malego Usonga mama Sumbi mosurai nya kudusie pete. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jenerol Tonje manen jatend jolweny e kinde mokalo, Daudi Tonje majo Kenya paro kuom lokruok manotime sekta mar arita ahinya telo kotelo mag jolweny oro mos na nyuola mag jolweny manowito ngimagi e masira mar kalapapla odiochieng' manyoro. Alikuwa mtu shupavu mwenye ujuzi mwingi kwa kazi yake ya kiaskari. Namna mnajua alikuwa mwanahewa na akafanya kazi kutoka akiwa second lieutenant mpaka awe mkuu wa majeshi. Kwa wakati mwingi mimi nilikuwa mwalimu. Wakati alipoingia nilikuwa kwa Defense Staff College nikifundisha na yeye, kwa hivyo alikuwa mbali kidogo na mimi. Lakini nilioacha akiwa angali junior kwa kazi ya jeshi. Ni miaka 23 sasa tangu niache kazi. So bila shaka wakati walikuwa amekaa kwa jeshi kwa labda miaka 13 hivi. Yeah. Ekinde ni majolweny manose dhierutaya bende dhi nyime kod ywago mosenindo General Francis Ogolla, Brigadier manose dhie yweyo Peter Magut
bende notiyo kod ogola e kar tiegruok mar jolweny kendo notwak kod Ramogi TV e kaunti ma Nandi koywago ogola kaka jatelo mane nigi chia. I know General Ogola very well because we stayed with him for 1 year in National Defense College, course of 2010-2011, and it was a very, very successful course. And I know him very well. Very well. When you are in a class with a person for 1 year, day in, day out, you will know him very well. That time he was a colonel. And I confess that he was a brilliant officer by excellence. I confirm that myself because I was with him day in, day out for 1 year. Nina huzuni kwa sababu nimepoteza ndugu yangu David Sawe ambaye alikuwa ni mtu muhimu tena katika serikali hii. Ninaomba ya kwamba serikali hii iweze kuzingatia namna watakavyoweza kushughulikia viongozi wetu muhimu wakuu wa serikali ya nchi yetu, hasa sehemu hii ya ulinzi. Jotelo mag duond bura mar UDA mawuok Nyanza ochungo chenro duto mane gichano time gwengego mondo gikaw thuolo machiwo luor margi mogik ka giywago mosenindo Jener Francis Ogola manyo wito ngimane apoya to kalapapla manyo idho kod jowetene podho kendo muoch mach. Jotelo go kwayo piny owacho mondo tim nonro matut mar yango adieri e wi gima dine kel masira mapoyano ma bende nokawo ngima ma General Ogola gi jolweny mamoko. Bende gikwayo oganda jo Kenya to ahinya joluo mondo mi ohore e kinde ma giwito wuodgi Marandiga. Wachungo duto chenro te mag UDA mane timore Nyanza mangima kendo wadhi kwayo National Elections Board mondo oyie mondo chor kendo reorganize calendar mar election mondo mi wachiw thuolo mar ywak. Ka kamano akaw thuolo makende mondo wakwa kanisa kaachiel kod jowa duto mondo walemne familia mar Ogola kaachiel kod jogo duto bende moyudo hinyruok kata motho, to gi kwayo mar chango haraka ne jolweny ariyo mano yudo thuolo mane ok otho. Kwayo marwa kaka yawuot luo mane sirikal agencies matimo investigations nikech nitiere weche mabwogo itji kendo nitiere jogo mawacho achiel ariyo adek makiko itji. Dwa kwa ni mondo mitim nonro mapiyo kaka nyalore mondo gik mokelo tho kod masira malich machalo kama mondo jopiny ong'e. Nyaka chakre Kenya ne yud independence pok ne wayudo wuod luo modonjo mobedo chief defense forces. Koro wan gi kuyo makende, joluo te wariwre uru e kuyo ni. Gima kwayo jowani mondo wabed gi chuny ma muol sechegi kendo wabed gi horuok makende. Wabro nyiso kwe sama waywage kendo encourage jo Kenya te manoero General Ogola mondo bi oywag General Ogola. Piny owacho olando dwoko chien kwan mar oboke mag wuoth mosekwamo kuom kinde achiel kaluwore go okenge mosekaw ka giwacho ni en mar kedo gi mibadhi mosego tache migawono. Kanolimo chenro mar chiwo obok mag passport e Nyayo House, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kuom obok maromo 724,274 mane omoko e dwe mar adek higani, odong' mana chiwo oboke 50,000 kuomgi ka 40,000 irito mondo jogi okaw. Omedo ni kochakore tarik 1 mar dwe manyien, jogo duto manondikore e passport biro yudogi e bwo ndalo 21 kochakore odiechieng' bag yore kwayo, ka ndalogi biro dok chien nyaka ndalo 7 kachop dwe mar 8 ka ibiro tere nyaka ndalo 3 kachop dwe mar 9 higani. Jokanyo e sekta mar limbe e piny mar Uganda kod Kenya obago nyasi mar nyito kit ngima
jo Baganda e gweng' ma Malindi e kaunti ma Kilifi. Kaluwore gi jokanyogo, nyasi no biro kelo dongruok e sekta mar wuoth e kind pinje ariyogo. Kaluwore gi jambetre ma Uganda Paul Mukubya, jolimbe maromo 500 ma Kenya timo limbe Uganda higa ka higa, ka jolimbe 200 ma Uganda bende limo piny Kenya higa ka higa. Jagoro migawo mar ohala kod weche mag wuoth e kaunti ma Kilifi Herbert Mwachiro owacho ni migawo no ochako chenro mar uso kit ngima jomijikenda e pinje maoko ka gigeno ni ma biro ywayo jolimbe mathoth mabiro e Kenya. By the end, we shall know who is pregnant or who is responsible, who follows the clan. The fact that Uganda found it worthwhile, bold enough to be able to come and showcase in Kenya is something that is very commendable. Is a step that we want to say that there's so much we think we can learn as tourism stakeholders from what we've been able to be showcased in the Kenya coast in the last 2 days. What we'd like to see going forward, the leadership, the stakeholders in Uganda have taken the cooperation route. We're hoping that the marketing agencies, that the Kenya Tourism Board, and even the counties that are involved in marketing should be able to take cue and support and work together with the stakeholders so that we're able to enhance these sorts of cooperations. This relationship began in 2022 and it has grown. The relationship began first in Diani in Kwale, but for the last 2 years it has really grown, and the Kilifi has come into the bracket of expanding tourism relationships between Kenya and Uganda. We hope we can maintain the momentum. If from 350 we have moved to 500,000, even if we gave a conservative figure that let's grow the numbers by 50,000 every year, it means in the next 5 years we shall be having 750,000 Kenyans visiting Uganda. Bad migawo mar piny owacho mar National Irrigation Authority olando ni giseketo thenge omenda maromo $28 mar chulo jogo manodar kigero kar pur mar Lower Akuja Irrigation Scheme. Deko mar chwalo chudo no osebedo kathiro chenro mag pur e alworano. George Juma nigi mathoth. Rem mar chudo ne jogo mane odar kinde mane chako gero kar purno mar Lower Akuja Irrigation Scheme e subkono Nyatike en achiel kuom gigo ma kuom higni mathoth osethiro chendo mar kar purni mantie kod ekat maromo 19,000. Nyaka sani nitiere cases 44 mane ochwal e doho kod jogo eko mane odar mondo koro we thuolo ne gedo mar kar purni ma bende osebedo kamanyo chudo margi. Kata kamano geno koro nitiere ne midhiero ni dek tiek wachne bang' piny owacho kawo kalo kuom duolno mar National Irrigation Authority lando ni giseketo tenge omenda maromo $28 ma gidhi tiyo godo e timo chudo ne jogo eko mane odar. National Irrigation has already appropriated funds for compensation, around 28 million, to compensate the farmers who were not compensated previously. Compensation ne jok manoko yudo pesa kate idhi tim kino mae morna saidi ni compensation kotim to weche temo chanwa dwaro dhi biro kare. Jakom mar National Irrigation Authority Engineer Gilbert Maluki mane wuoyo bang' bedo kod twak kod Gavana Migori Chileyako ne owacho ne gidhi timo chudo e kind dwe mar 6 kaachiel kod 7 mar higani. We hope the exercise will be done between July and September. Will be done with the exercise of the compensation. So what I'm urging the farmers is to be active in their farms, because as National Irrigation Authority we will create the infrastructure. In terms of the infrastructure, we are going to create the technical know-how. We are going to support the farmers in terms of agronomists. We are now practically walking the journey. Lower Akuja has had 2 challenges. One is with compensation. Unfortunately, there wasn't adequate compensation, and some of them felt aggrieved, went to court, and litigation has stalled the project. Owachni bende kontrakta magero kar puri mar Lower Akuja Irrigation Scheme mane gedo mare ochaki higni maloyo 10 mokalo bende dhi duogo mondo koro tieki gedo mar kar purni. We are looking at bringing the contractor for the infrastructure will be on the ground by June latest, at least to finalize some jobs which are pending for the waterworks, at least to be able to flow to the farmers. So as National Irrigation, we are committed to make this project work.
Gavana ma Migori Ochilo Ayako ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori koro dhi tiyo machiegni kod duol ni man National Irrigation Authority man ne kar purni koro konyo oganda. Can confirm that more than 2,000 farmers were given rice seeds and additional farmers were also given sorghum and other seeds for planting. We are also hiring extension services workers to work with the farmers, and even the kind of engagement we have today, this is an engagement that we do so on behalf of farmers. An kaka jakom mar jopur anyiso jopur te dhiure puodho pururu dhi upur mondo koro uchiro mar michele dhi yudore. Ka opogore kod chudo ne jogo mane odar jopur e kar purni malo Akuja irrigation scheme dwaro mondo koro piny owacho bendo jolgi e yore mopogore opogore. Wakwayo the county government mar Migori mondo kelo mashinde moko kendo yie ne gibiro kelo no mashinde moko mag pur mondo mi pur odok chien, mashinde mag keyo mondo bech keyo odok chien. To the national government mamalo miluongo ni National Irrigation Authority to yie ni dhi miyowa excavators. We need each other for this project to take off. Nyaka sani kuom ekas maromo 19 malo Akuja irrigation scheme mana maromo ekas 4,500 kende ema sani itime chendogo mag pur to ahinya purno mar mchele. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lwar mar ndege mag jolweny mane riko ting'o jatend jolweny kod apisa mamoko mag jolweny okelo penjo mathoth ewi kaka masiche mag ndeke mag jolweny osebedo katimore e thuolo mar higa achiel mokalo. Masira mokelo tho mar General Francis Ogola otimore e kinde ma jatend jolweny no ne riko dhi rango chenro ma jolweny dhi godo nyime e alwora ma West Pokot, Elgeyo Marakwet gi Baringo mar gero skunde ma jomaundu makono noseketho. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler ewi kaka masiche mag ndege mag jolweny osetimore e bwo thuolo mar dweche 8 mokalo. Thuolo mar dweche 8 kende, masira mag lwar mag ndeke ahinya to mag jolweny osebedo katimore kinde ka kinde. Masira matinende en mano ma otimore kawuono ma ojuo koda ka jatend jolweny General Francis Ogola kod jolweny mamoko. Masira ma otimore gweng' ma Sindar manie tong' ma kaunti ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot. Ndek kalapapla mar jolweny mar Kenya Air Force ne riko wuok skul primar moro e alwora makono sama nolwar ma omako mach. Tarik 20 dwe mar 11 higa mokalo, ibiro paro ni ji maromo 3 ne ohinyore bang' ndek kalapapla moro mar ng'ato wuon ne lwar e pap mar ndeke ma Wajir. Mago gin ji mane riko penji ne jopuonjre gwenge mag Arbajahan. Ndegeno ne olwar mana dakika achiel bang' chako fuyo. E dwe mar 9 nogo tarik 9, joriembo 2 mag ndeke jolweny ne otonye lak tho bang' lwar gi ndege e gweng' ma Kisamis e kaunti ma Kajiado. Ndegeno ne otuomo waya mag stima kane ofuyo kochomo Nairobi. E dwe mar 7 higa mokalo bende ndeke kalapapla machielo ne olwar e pap ma Chemolingot e kaunti ma Baringo. Ndegeno ne riko ting'o apisas moko mane ni e msafara mar jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Report mar KDF ne oyango ni ndegeno ne otuomo yien kakuome maber, to jogo mane ni e iye duto ne ok oyudo hinyruok. Gin masira ma otimore e thuolo mana chuok kende ka thothgi timore e kinde ma jolweny ni e chenro mag tich. Ken Muga, Ramogi TV. General Francis Omondi Ogola ne ochamo muma kaka jatend jolweny manyien tarik 29 dwe mar 4 higa mokalo, higa 2022. Ogola manokawo lemo makamano bang' General Robert Kiboshi dhi rutaya tok kanochopo higni 62. Ma biro kata odoko ni jatend piny Kenya William Ruto notemo miene kod chilo matemo ma eloche kar romo mar Bomas of Kenya e kinde lando duoko mar tend piny. Francis Ogola noyudo lemo makamano kaluwore gi chike mag lweny mong'ere kaka Tonje Rules mayango ni tend jolweny nyaka luwore e kind jolweny mag lowo, mago mag pi kod mago mag kor lwasi. Chris Owino leronwa machuok ewi General Francis Ogola. General Francis Omondi Ogola ne okawo loch kaka jatend jolweny tarik 29 dwe mar 4 higa mar 2023 bang' Robert Kiboshi dhi e rutaya. General Ogola mane en jalup jatend jolweny motelo ne idho ngas ne oyudo lemo makamano kaluwore kod chike mag jatend jolweny machon
mong'ere kaka Tonje Rules. E bwo chike mag Tonje Rules, lemo mar jatend jolweny en gima luorore kowuok e kidienje adek mag lweny. Kaluwore kod chike mag Tonje Rules, tend jolweny onego luwore kowuok e jolweny mag lowo, bang'e to jolweny mag pi eka jolweny mag kor polo. General Robert Kiboshi ne owuok e kidieny mar jolweny mag lowo kata Kenya Army, kendo ne okawo lemo makamano kowuok kuom Samson Mwathethe mar jolweny mag pi. Mwathethe bende ne okawo lemo makamano kowuok kuom General Julius Karangi mar jolweny mag Kenya Air Force. Mayango ni jal mane dhi kawo ka Robert Kiboshi ne nyaka wuog e kidieny mar jolweny mag polo kata Kenya Air Force, gino mane omiyo General Francis Omondi Ogola ema ne nyaka gwel kaka jatend jolweny. Mabiro kata doko ni jatend piny William Ruto ne omieno General Ogola kod chilo matemo maye telo e ywarok mane okwako lendo ma jatend piny e yiero mar 2022 e karo mar Bomas of Kenya. Ruto kata kamano ne oyawo chunye kendo wacho ni oonge ywarok kod sigu moro amora kod General Francis Ogola. General Ogola ne oyudo puoch mogundho kaluwore kod sombe manyangafu e pacho kae kod pinje ma oko. Chike mag Tonje yango ni jatend jolweny nyalo bedo e apisi kuom thuolo mar higni 4 kata wuok e apisi poni ochopo higni 62. Mae yango ni General Francis Ogola ne onego oge apisi higani bang' chopo higni 62, kata kamano masira mar ndege e kaunti ma West Pokot ong'ado safar makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Migori ondiko jende 400 e kaunti no mangima e chenro mar kaunti mazingira program madhi konyo e keto ler e chirni kaachiel kod bombe ma kaunti ma Migori. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler mathoth. E bwo chenroni mathoro mar mar keto ler e chirni kaachiel kod bombe e kaunti ma Migori, ojende maromo 10 ondiki e ward ka ward e kaunti ma Migori mangima. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi Maoriko ne wuoyo e kinde nyasi ma yawa yanga chenroni motisi kaka kaunti mazingira project ne wani ojende gi biro tiyo ndalo 2 e juma ka juma kamene chulgi omenda maromo $500 odiochieng' kodiochieng'. Be engaged in cleaning our towns and they'll be able to be remunerated. I think they'll be getting, the day that they'll be working, I know they'll be getting 500 shillings per day so that they can keep doing. It's part of our government agenda. Heyo ni nitiere yude madhi complain we ginda ko kawgi. To mana kaka katibu osewacho to gi our deputy governor osewacho gi chair en ni kawuono en mano odiochieng' mar launch. Gimoro manyaka bed gi chakruok ne. Koro chakruok kosa chakore kama mobedo launch officially to dhi grow wadhi involve yude mang'eny. Mairi wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi medo kawo kwano jende higa ka higa e bwo chenroni. The project is going to be sustained. We are seeing by 2027 we'll have recruited around 1.2 million youths across the county, because this is a year annual program that I know as the government have planned to sustain. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni ka opogore kod keto ler e chirni kaachiel kod bombe e kaunti ma Migori, chenroni bende kodhi chuogo tije ne ojende. Ka gavana oneno maber ni nyalo ndikonwa ji 10 e ward wa wagone erokamano. Ka jo assembly wa support any initiative ma gavana okelo. Yo kosomo te ji be ok dendiki ofis mar kalam te. Nitie jo mabende jo Migori ka mabe jogo kura kendo gigolo suru to youth mago e achiel kuom jogo ma gavana okelo program maber mondo gimbende giyud kaka ginyalo yudo andik tich. En problem maduong' e county to ken mana Migori ka kende, kuonde mang'eny tich onge to gik moko nitie mang'eny ma ka ng'ama tin otimo to embo nyalo konyo godo oganda kendo konyo godo community to embe ndo yudo kaka nweng'o matin. Chenroni mar mazingira project bire kindeno ma piny owacho mar kaunti ma Migori pod nitiere kod pek e yorego mag choko kaachiel kod puko yugi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Spika mar od bura ma kaunti ma Nairobi, Kennedy Ng'ondi, okwayo ng'uono bang' chopo mbele telo mar Jo-Islam mong'ere kaka SUPKEM
Kennedy okwayo ng'uono bang' chuno mos kuom nyadendi moro mar ja-Islam. Jotelogo nokwedo wach makamano ka giwacho ni en gima ok owinjore gi chik mar Islam. Bende gikwayo oganda mondo oluor Islam kata obedo ni gin gitelo e sirkal. Yes. We are ready to stand even for non-Muslim ladies. We are ready to stand up further to speak alone. I am here to make it categorically to the entire world and my country, Kenya, that my actions has really brought a lot of unrest within my family. I'm a family person, and I really regret of my actions. I'm here on behalf of my family and the County Assembly of Nairobi as the speaker who is actually supposed to be the mirror of the society and the role model of what happened in the year 2022 during my birthday celebration. To the Muslim community, I say a word of thank you for accepting my request to meet you so that I could place my apology before you. We want this to be a lesson for others. As Muslim community, we want our daughters and our women to be respected. They have got a dress code. That dress code must be respected, right from primary school to secondary school to the places they work. Nyakuramogi en thuolo mar kawo yueyo, to kapok wadhi e yueyo, yiena mondo asom moko kuom ote museoro e 2-3-6-000. Ramogi Martin Okumu mar Odiko Panyo wacho notiyo mos ne jodala gi Jener Ogola. Wacho ni Nyasaye oket chuny jaduong' kamukwe. Wagoyo mos ne anyuola ma olalo jogi ma Dennis mar Homa Bay. Kaeto ago mos ne jogo moyudo masira. Mano Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore. Wacho ni en gi jaode mohero Sara Atieno Nyaseme. Aito ng'ato ndiko kizungu moro ka mok donj na how did he died how did he died. Mano koro an ok odonjo na koro akia gimipenjo. Dende kizungu maber daduoki. An Oginga wuod Dak Otunga walalo kwach wajoluo. Kaeto ago mos ne jogo moyudo masira paro ni Nuri Otieno Small kawuok Yadh Ngima. Owacho notimo mos makende kuom masira molalo General Ogola. Jatend piny noparowa kaka joluo koyie to nuowa anuoya. Kaeto nitie ote machielo ka bende wacho kanyo ni maendi Chuks owacho nopenjo weche mag ID. Kaeto kachaka dhi ote mamoko, nitie ng'at achiel mondiko ote to onuogi mang'eny makoro kidhe kamoro ten ma ote ne yudo. Machielo bende wacho no imore nyikwa Ramogi ma Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Guyago Village. Warwako ji duto e chokruok, erokamano. Mano kitere lendo moyiedhi koja chek wayudo Sara oimore. Kaeto ore mang'eny sana. Nyakwa Ramogi biro chuno ni mondo wakaw yueyo, kata achiel kondiko ote to ore madhi ndalo 20 koro kedhe piny ten miyude. Wakaw yueyo matin, waduogo bang' thuolo machuok. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza-tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100. Kaliwa hiyo 100 nikasema
nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke, jong'wech mopogore man gi uma e piny mangima osedonje pachoka motelo ne tuke ma Kipkeino Classic ma kiny notimre e paw tuke ma Nyayo. Letsile Tebogo kod Christine Mboma e moko kuom jong'wech ma bende osemol e thurka. Jaloch mita 100 e Afrika Ferdinand Omanyala kod Mary Morama en jaloch piny mangima e ng'wech mar mita 800, duto jowacho ni giikore mokalo ne tukego. It was because I have the memories that I started my career here, and now being back here again, it's an honor, to kickstart the season, even though we already started back then. It's hard, of course, but we've done it every year. It's my 4th time. It's an honor. It's super exciting. The crowd is amazing. And then, of course, having the chance to compete in the stadium is always so much fun. Being the Hammer, I feel like we're excluded sometimes. But just to get in on the action and hopefully have some far throws to start this 2024 year off with a bang. We've seen what promising people can do. I don't want to promise people anymore this year. This year is about just do the work and let the action speak. So I'm excited about Saturday coming to Nyayo Stadium. Nyayo Stadium is a very fast track. It's an open track, so we might see very fast times, but I'm excited and I'm really looking forward to start the season. Liverpool ogoli e tuke mag Europa e rang'iny mar robo final kara kobedo ni nyoro gilo Atalanta gol 1-0. Mohamed Salah nyolo ne Liverpool